ioro mana ji mar mondo mi ogogi. Mano keto kata sekta mar thieth e kaunti ma Siaya machalo nade, Florence? Erokamano Joyce, goyo erokamano. Mokwongo ni an nasebedo gi advantage moro mar bedo Commissioner e Public Service Board ma Homa Bay. So kaka employees bedo handled, nya bedo gi an upper hand moro matin. Mokwongo ni gima nyotimore ne nurses go rach kabisa. I blame gite. I blame employer, I blame the nurses, and I blame security. Nikech ango, I blame employer nango, nurses I blame nango, to security I blame nango. I blame nurses nikech kapok giwuok gidhi strike. Ingeni notice nyaka gichiwo. Ne gichiwo notice kalo ni ma ndalo mar 15 day oken ng'anyo mano chako chieng' no, ma odiochieng'. Kwanza chieng' no ne odiochieng' mar 13 ka koro gi ng'anyo. Matende ni kapok ne gichako ng'anyo mar gi ayanga, chal ni ne gichiwo notice. To notice ko chiw ko chop kare dwaro ema nurses koro kawo go kang' mar chako ng'anyo. So chieng' gi gibiro ma police. Notice ni reason mane momi ichiwo notice. One, ichiwo notice mondo omi gi security. Ma security onego bed ni nitie. Kata gidhi man 100 days negi bedi ni gin gi security. E kinde mani monjo gi obila be ne nitiere kanyo kendo obila no bira fanya ka live bullets. Rawa interject aparo ni nyaka bed ni Pamela kong'eyo kaka no bedo. Gima notimore Pamela osiepe. Florence osiepe. Gima notimore nurses kakendo kaka obedo reported cha. That was very peaceful. Don't want me tigika. Yes. Koro ne gibiro kod obila. Nikech ne gin kod barua mar obila. Kane gibire doka governor gubiro doka governor olori dongo ja ngacho report kolore one of the police officers achiel kuom obila gi obayo tiaga soko nyithindo ma jonjore gi nobiro bodonjo ka governor maonge ludhe matia gas chamo kelo ludhe gibiro ka gidonjo office mar governor ka onge ludhe koro achiel kuom police obayo tiagas to a peaceful demonstration. Kako bat ya gas chande. To nyithindo kowuok kore office to koro giwuok ka gin gi lodhe lwetgi. Ka gigoyo yawa gi. I like it kakoro wadwa loso gik moko na wacho no Homa Bay kata weche no Siaya. Iwinjo. And ni watch the truth and the truth will set us free. Number 2, akwayo Ramogi TV. I can give you contacts mag chairman man assassin. Mondo show makata next. Obi kata from Siaya mundo explain what happened. To kapo no local the counties wagi. The defense moke to stemoko. Oken gi maber. Florence Tieki. Koro Oscar tende ni samane police odiro tear gas, police ni mane momi winjo ka wacho na blame security. A peaceful demonstration ogo tear gas. Tende ni tear gas ni ogoe mondo instigate gimoro. Ineno, tende ni security is part and parcel of this. This one again tells us ni employer ni nyaka beni ne in collaboration gi police. Mondo koro police ogol gini. To jogi be sama gidonjo ka governor, gidonjo maonge luth mora mora. Tende ni ludhe gi giyudo gi ei ka governor ka. To ere kaka idwaro kao jok mosomo mathietho ni koro idwa keto goons ema goyo ma handle kaman. To gima gidwaro be right gi. Ineno, mana en gima lit kabisa. Kakoro joko dhi, magibet kamano, gituoch, gihinyruok magihinyorego. Remember ni nurses emane strike. To ka gidwa dhi osiptal kacha, dakteche be mana gima Oscar wacho. Dakteche bende onge jolwet gima makonygi. Koro nurses gi gidhi konyore nango. Omiyo health and devolved. And akwayo county government ma Siaya. Gibeda ne piny gi jogi. Statutory deductions magiwacho gi. Gigi kagi seng'ado gi, to chuno ni nyaka giremit gi. Adieri let ka ng'at ing'eni SHA betindo keto ni kapok ichudo to kia imiyi penalty mar chulo the whole year. Nurses ma idwa gi ok gidhi tich. Pesa gionge go ma gidwa dhi chulo ka. Idwa dhi thiedh gi nang' to pesa no be gionge go. Koro gini en crisis tok crisis. Crisis tok crisis. Koro ata kwayo ni county government ma Siaya obeda ne piny gi nurses gi. But mokwongo gi protect employees gi. Onge ng'ama bro yie ni dhi tiyo negi. Kagi handle employees kamano. Ingeni kagi tieko gi nurses to gibro mishandle employees mamoko. To ji bro weyo. Magi jok moneno ineno ka nitiere kaka thoth ji wacho ni health bedo mismanaged by counties. And that is an example. Obro miyo other counties bedo blamed. The counties matiyo maber. Inano. Korata kwayo ni the county government obeda ne piny gi jogo. That sector obed piny mondo giwinjire. Mondo giyud kaka back to work formula maber manyalo dot.
John Nene in korka kori kotudore kod ng'anyo mar Nases nowuok oko ne gichiwo notice mar mondo migi arita kod obila kata